kendo ageno ni choyo makare kama untiere kar kanyo ine gweng' mane to nyaka sani pachgi gin mane kotene kod chal mar somo jonyuol mojo sikunde moko kendo jopuonj bende idaro kaluwore kod arita margi kor gwenge magipuonje. Chal mar wach en mane ka iwuok e ground koro sani? Millicent. Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kawuok e gweng' ma Akado mayudore Seme, kama bende wan gi jopiny kaendi mondo mi gigolone pachgi kotenore kod thor wach ma wan godo e mbaka romo kawuono kotenore kod chal mar somo ma oyudo nitie kaka jonyuol gwenyo ne nyithindo skunde, giloko ne nyithindo skunde ka kod kacha. Jopuonj bende idaro kaluwore kod rochruok mag arita kwe kod midhiero mopogore opogore. Sani bende wayudo ka jonyuol mopogore opogore wuotho ka kod kacha ka gitemo mondo mi girwak nyithindo e skunde. Weche mag chulo school fee bende ni kaendi kawuodo ni higa nyocha koloko, kata kamano ne oloko ka bende piny tek. Jonyuol kata jodak makado kaendi gin ka ging'iyo chal mar somo mapacho kaendi, gigo matimore pachgi chalo nade? Machiegni Nyakwara Mogajwang', machiegni abo chako kodi mana mapiyo king'iyo kameri, chakna gi nyingi mondo inyisa ni iya kanye, to king'iyo chal mar somo mapacho kaendi kaka jonyuol osebedo kaloko nyithindo, loko skunde ne nyithindo, jopuonj dar kaluwore kod arita, rochruok mag arita kwe kod gigo mamoko bende timore e sekta mar somo, inyalo wachamo. Wawa makoni ng'ang'a. Erokamano Redi Ramogi. An Peter Okumu. Ajadak Makado. Weche mag somo osebedo matek nikech jonyuol ok ni kod jok maber ahinya, nikech sirikal be loko weche mag somo sa ka sa. Koro bedo tich matek sana mondo koro jok mondo dhi kod maber. Koro weche mag somo osebedo matek bolo kaka system achiel bodonjo mar CBC ni ok oyot, lakini jonyuol kasa kasa lakini ok ginyal. To kineno kaka jonyuol osebedo ka loko skunde ahinya, to king'iyo lai manyien mar somo manodonjo mar junior secondary school ni, nitiere nyithindo mane otimo klas 7 mondo bende dhi e klas 8. Jonyuol osebedo ka bende golo nyithindo e skunde mag ji giwegi ka gitere e public schools kata skunde mag piny owacho. Inyalo wacho ang'o momiyo mano timore? Erokamano. Jopuonje nyithindo igolo nyithindo e skunde mag private kitero e boarding school, nikech gigolo gi boarding school weche mag public weche mag garama. Emomiyo konyo ng'ato nyalo golo school mar boarding kata mar private katere boarding school katera day gine ne public. Generally child somo chalo na day. Somo is fair, is just fair. Konya wacho ni beranya is fair. Okay, ng'ama chielo mana mapiyo piyo. Aduoko erokamano kabisa. Iluonga ni Moses Owiliwere, an jadak Makado. Mokwongo akwayo ni ka sirikal nyalo yudo kaka konyo jonyuolwa kaluwore gi weche mag fee, nikech yudo ka weche mag fee no chando jonyuol miyo dang'ni mar dwaro kuma fee bet ber jonyuol dok gi nyithindo. Akwayo ni ka sirikal tang biye mar mondo mi kata nyithindo mapod ni dala mapok odhi e skul, mar mondo mi yud kaka tang konygi mondo gidhi skul. Aduoko erokamano kata ne jakom bunge marwa James Nikal kuom tich matek ma ebo osetiyo korka kore, kech aneno ka imiyowa basari, an gadier ni nyithiwa mwachiwogo dhi donjo. Mogik akwayo ni nitie nyithiwa mok nyal, nitie jonyuol be mok nyal, akwayo ni kapo ni nitie yo ma jatelo nyalo biro go piny mondo dwargie mondo nyithindo dhi skul mondo tim mano. Jopuonje be mantie skul akwayo ni nyithindi loko, uniform onge, pesa pok oyudore maber. Akwayo ni jopuonje madongo go gimbe ka giyie giwinje nywak jonyuol mondo jonyuol be ochak nyithindo mondo donje skul. Kata kapo ni pesa no biro matin, te waywagre ni mondo kawa to jonyuol bo tem kata ka giluokore gi pado kamano to ging'i ngima mar nyithindo mambele. Generally chal mar somo in kineno Kenya kae chalo. Sana kwang'iyo Akado karwa kaendi, taneno ka jonyuol temo ni nyithindo skul to gidong ka gigonyore gi pado e udi, miyo jonyuol moko pok wuok motegno. Kwang'iyo korka CBC te waneno ka pok obedo understandable well, te wakwani kopo ni onyalo bedo understandable well to mondo sirikal odonjre kode mondo dhire, nikech ok wane ka chung' mare oriere maber. Kore wakwayo ni kapo ni chung' mare nyalo riere maber to lwet sirikal be mondo chope. Kokamano taduoko nwero kamano kuom limo waka wagombo ni chieng' moro chak uduogi mondo kuonde maricho ukonywa loso. Erokamano. Ng'ama machielo mana mapiyo piyo. Pachi chalo nade wach somo mapacho kae, ning'iyo kameri chagi nyingi, jonyuol sani dang' nigi nyithindo koni kod kocha gimanyo wako winjo gidhi skul, jopuonje bende dar kaluwore kod rochruok mag arita. Inyalo wacho ang'o king'iyo somo general ma pacho kae? An gi nyinga iluonga ni Karen Aumo Chieng'. Korka somo kaka an janyuol awinjo matek, nikech kata nyathina onego bi dhi e skul, noluonge skul ridre, pok odhi skul kaluwore kaka an ok anyal. Koro akwayo jatendwa masani nowuoge oko mondo okonywa. To kaluwore korka CBC
wan gi challenge mara ni twango school uniform machal kama ma twango uniform machal koro gibago jonyuol ok wanyal koro giketwa yo wane kam wachomo. Erokamano ahinya ng'ama chielo mana mapiyo king'iyo kamera chagi. Erokamano, an Paul Otieno, abende an jadak Makado ka. To kaluwore gi yore mag somo masani, en gima gwenyo ji nikech kata jopuonje ma kwachako gi weche mag ginene mag junior secondary education, kata jopuonje mapuonje ok understand nikech giwachonwa ni ok notieg gimoromo ma nyalo miyo kata gipuonj jogo nikech sani giwacho mar gik ma gitimo ginyatimo nyaka secondary. Koro the problem ma wantiere godo en ni gimomiyo bende wagolo nyithindo kata mane private schools en ridruok mangima nikech private schools ichulo pesa mang'eny. Koro seche moko chuno jonyuol mondo gidhi e public ni bende ka gidhi bende nyithindo iduoko dala nikech inyalo yudo ka siling 200 idwaro, siling 200 no janyuol onge godo. Koro en pek mangima omiyo wakwayo sirikal ni kapo ni ginyalo konyo ji kata giwuonwa kata gi jopuonj mondo nyithindo som ka jonyuol pod dwaro pesa to nyithindo som nikech sani thothgi ni dala ma pok odonjo be pok odonjo. Gimoro timore ka watieko ni nitiere kaka gimomiyo jonyuol daro nyithindo ka gole e skunde ji giwegi katere mag piny owacho en nikech ka nyathi otimo penj e skul ji giwegi kata private to nitie kaka weche mag siro sombgi kata scholarship ok giyudi ineno ni nikech nosome private chal ni oya kumonyalo. Bende ma umbe uneno ka midhiero matimore akado? Mana en gima dieri nikech iyudo ka nyathi kata kotimo mana penj e private timo klas 8 to kata yudo skul maber bende yudo ni shida nyaka janyuol ng'iew. Then e yo machielo yudo ni gin jomoko manyalo ma seche moko ginyalo tero nyithindgi e skunde moko maber. Mano gin gima waneno ka en gima timre adier. To mano ba adier nikech wayudo ni samoro nyathino dhi e private kano sire bende kata en nyathi kich ma skule mano ni mondo puonji. Koro kaka jonyuol ma ukale sida makamano kwayo mane munya kwayo piny owacho e seche ma gichiwo sir mag somo kata scholarship ne nyithindo duto gitime marom kaka gitimo ne piny owacho koso winjo range na. Gino nego tim marom nikech nyathi en nyathi to nyathi en ma ji te to somo bende en achiel. Koro ka gitimo sir to gitim sir ne ji te mondo mi nyithindo gi koyud gik machalre te. Erokamano nyanga mogik mana mapiyo chako gi nyinge mondo mi apachi koting'o kod mwawuo chal mar somo pacho. Nyinga en Pauline Auma Molo, ajadak Makado kae. Kawuoyo wach somo, sirikal onego konywa wach somo kabisa. Molo somo mane kelo manyien mar CBC ok understand wan jonyuol. Junior secondary school magikelo no nyithindo dhi mang'eny, teachers gin 2. Onego miwa jopuonje mapuonjo nyithindo. Klas achiel ok nyal puonj gi japuonj achiel to nyithindo nitie 100. Mano nyithindo moko ok winj gi mispuonjo. Koro akwayo ni ka ukelo somo no endo to ukele mondo jonyuol owinj gi misomo kanyo malong'o. Kwayo elewa ni en somo bila mane nikech jopuonje mokwongo tin nyithindo ng'eny. Mar ariyo en uniform. Uniform okelnwa ma okikore mopogore opogore. Gisani sirikal nyawacho ni nyathi nyalo dhi gi uniform manyosomo gi primary. Mano be en weakness kuom janyuol. Janyuol kise accept ni nyathi odonjo skul gi uniform no, it will take time mondo janyuol otwang' uniform cha. Koro akwayo ni ka sirikal nyalo provide uniform ni schools to gikonywa mondo jonyuol oyud yot nikech en uniform en riembo ma wang' ka wang'. Skunde moko nitie ma nyithindo nyaka nyae pok obet e klas. En riembo nyathi dhi to duogo. Koro sirikal omany kaka nyalo konyowa mondo nyithindwa osom e yo mokwe. Mana kamano Cleophas ka kiwinjo mago paro mopogore opogore kowuok kuom jodak kod jonyuol Makado kiwinjo ka giywak ni bagni pod nitie mang'eny ahinya to kotenore kod somo mar junior secondary school ka giwacho ni pod ok giwinj tiende makare kaka ipuonje kata kaka owinjo bed ni chenro ma idwa ni nyithindegi oyud godo somo ok giwinj ok gine ka luwo lai mowinjore. Kopogore gi mano biwinjo ka giywak ni pod midhiero nitiere kata pek e tero nyithindo e skul gino ma bende gigodho duondgi piny ne jotendgi mane giyiero mondo mi ochop irgi oriw lwetgi kanyakla mondo gine kaka ginyalo jolo nyithindogo otunde skunde mopogore manoluong. Ka kamano kionge penja duoko ni mondo adhi nyime kod luwo chenro mane okel Akado kaendi ma bende ang' nwakel ne oganda seche mochopo mag kagi kacha ang'ich welo kod oimore. Ka kamano to aduoko ni studio mondo idhi nyime kod thoro wach ma wan go. Cleophas an kuomi. Agorero kamano nyamile senta dhiambi bago twake yo makare. Ng'eni jogo mane kia ka Makado nitiere koro ging'ena Akado nitiere e Seme sub county ka hotele kanyo kod Mheshimiwa James Nyikal. Ero kamano ya kuom luoro piny kendo chopo kanyo oganda mantiere kodi kanyo poch gi pak kendo ero kamano ya kuom bago no twak machalo kamano ka warango chal mar somo nyakwara mo gi jong waloko tanga kendo wadani waranga